Enodio machielo nyakorom gajuangaru ake chendoni maratelensi Jumapil rai proyo koda uchiel dueno marapar higa mar ganario prario kod adek. Kon mojuange nigido mara ni makare kendero kamano kuom Ramogi TV mano mar mi weche gi manyien. Waiko ni mathoth kotende kod mago mag somo kabende koro ikruok ne piny madongo mapacho kaka motingo kipsea mar grade mar auchiel kacheli KCPE mano mar grade 8 ose bede yo makare wami kuku kendo ler mar wachno mano weche manyien kaito bendalo ngi mago mag siasa adiochieng makawuono Jatend piny Kenya William Ruto nolimo gwenge Uasin Gishu kama beno yore nyasi mar yango higni 40 nyaka ne chak kanisa mar Anglican mano bade kata diocese ma Eldoret wami kuku mar wachno bende kabende twak makawuono George Batedi kete ratil piny Kenya kabende gidhigo kanyo mbaka gi wende ariyo kama oting'o Mulo Junior mano mar Kenya Kwanza kaito Frederick Okango dhigo mbaka kanyelo Azimio la Umoja One Kenya Alliance gidhing'o mano motenre kod kaka piny Kenya dhi yamo mar siasa to mana heratil mar piny Kenya. To mokwongo wachako gi mago mwami opek. Unajua saa hizi ni siku za mwisho kuanza exam Monday na pato wanawachilia watoto watembee. I really want to say sorry. It was not our wish to happen. Poden kuyo ne familia mar jopuonjre abich mane geno timo penj ma KCPE manyotho e masira mar pi. Walemonegi katasania waselemonegi podwa medomna lemonegi. My daughters and my sons, I wish you success. Kanise mopogore obago lamo ne jopuonjre ma ikore ne penj mar klas 8 KCPE kod kipsea mar grade 6 machakore kiny. Chiemo mapodo ginyalo chamo en kaka chapat. Paro wango mawande ndi adhiya to kata gima tuwi bende onge malongo. Iyo kasore kabisa. Nyakorom gajuang podi tedo e odi koso inyiewo chiemo mosetedi choth. Pek mar ngima koro chuno moko kuom jopiny deo chiemo ma ilose kiosk mag ohala. Machiegni kendo nyakorom gajuang waiko ni weche mathoth bethulo mar go kodwa mbaka e lai marote machuok ariadeka uchanono kabende wantiere live Facebook YouTube duto warwake pachi odhiambo makawuono wantiere kanyo gi Wilson Ochuka malo kuna weche gi nyinga Lydia Ukeyo machiegni Jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu kwayo kwe ne anyuola mawito jopuonjre abich ma klas 8 mag skul primar ma Arap Moi e county ma Uasin Gishu. Jopuonjre manyotho e masira mar pi Mashogu wacho ne gitimo nonro e masira makamano mana otimore ka jopuonjre go ne ntiere bayo ma opuodhi gi skul. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki kata kamano koni jopuonj kod wegiyie mana onimono ntiere kod penjo ma owinjo giduoki e wi masira makamano. Joitho mondi chakonwa chenro makawuono gi report no hiyo machal kod ma. Gino mane ochan mar bedo bayo makelo mor kod rapar maber ne jopuonjre mag grade mar 6 kod klas 8 e skul primar mar Arap Moi e county ma Uasin Gishu olokore lit kod yuago ang'e. Yaw ma othanyore ni ne ok par ni nyalo kelo masira. Jopuonjre gi nyoidho yie yaw ni ma olos kod dhano kapok yieno nimo kendo lal gi ngima mar jopuonjre abich mag klas 8 kaachiel mar grade mar 6 to ne oring go e od thieth. Weg magawa koni yieni tingo ji 3 mak mana ni jopuonjre gi ne oluchore kendo idho ji 6 e tok chik. Students sneaked on the other side that we had finished with it. So that is when the incident happened. Let's say to the parents and the school. Also, I know the head teacher is also not well. We really want to say sorry. It was not our wish to happen. We really want to say sorry. My condolences. It was not a wish for anybody, for any parent, to lose their child at the last minute to sit for the exams. E okinyi makawuono, kar timo alam ne jopuonjre mag skul no marito penj, jonyuol mane owito nyithindgi ne timo negi alam mar kweyogi. Na nilipata taarifa mwendo wa saa 11 jioni, nikaambiwa my brother amepass, na tunahusuni sana mwingi kwa kumpoteza yeye. Wakiwa pale walikuwa na burudika kidogo wakijienjoy wakiwait exam. Nimepoteza mtoto na sisi tu na hata wazazi, mimi na watoto tu. Sasa
naomba tusaidie. Nilikuwa nategemea huyo ndio first born wangu. Unajua saa hizi ni siku za mwisho kuanza exam Monday, na pato wanawajalia watoto watembee. Tunaona mbaya sana kwa sababu kama wazazi tunasikia mbaya. Ringre abich mag jopuonjre mane owito ngimagi ne oseterie kar kano ringre joma otho ka japuonjre achiel mar grade mar 6 to pod dhi nyime kod yudo thieth. Jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu okwayo kwe kind anyuola mane owito jopuonjre abichgo. Mashogu okone anyuolago okawakawa kwe kinde ma pod gitimo nonro ewi masirano. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki kata kamano to okoni jopuonj kod wegi yie mane onimo ni kod penjo ma owinjo giduoki ewi masirano. Komachielo e kaunti ma Kakamega, e skund yawuowi ma Kakamega High, jopuonje kaachiel kod jopuonjre ne obedo kod kinde matek e simo mach mane omuoch kendo wang'o achiel kuom kar nindo moro e skundno. Makmana ni majno ne oyudo jopuonjre e klas kendo onge moro amora mane ohinyore. Wakati moto ulitokea, wanafunzi wetu wa kidato cha 4 walikuwa darasani wakiendelea na masomo ya marudio. Nataka kuhakikishia kwamba watoto wako salama na tunaendelea. Hii ni kujiandaa na tunaomba Mungu atuelekeze na atusaidie tupate matokeo bora na Judith Omondi, Ramogi TV. Kapod wantiere mago mag ikrok ne piny nyakuram gajwang' gi seche matin kende to piny madongo ma Kipsea kod KCP chakore thurka anyuola more kaunti ma Kisii ntiere kod achiedh nade kaluwore gi lal mar wuod ma grade mar 6 magikoni no lal dwe mokalo kendo pok one ndache nyaka kawuono. Min wuoyi nonyiso lit ma en goni mar wuode manyinge Charles Marube ma jahigni 13 kok dhi timo penj kaka jopuonjre mamoko. Okwayo jal manyalo bedo kod ng'eyo moro amora mondo omi okony wuode otim penj mar Kipsea. Niko na mtoto wangu alitoka kwa nyumba, ilikuwa ni Monday tarehe 4 mwezi wa 9 saa 1 jioni. Mtoto kwa majina anaitwa Charles Ogembo Chomba Marube. Anasoma Itiboria Nyareru grade 6. Tafadhali kwa kupenda kwenyu nimewaomba mnisaidie kutafuta mtoto patikane na mimi nitashukuru. Alikuwa amevaa shati ya light brown, rangi ya black na viatu ni kara black, red, pink. Na mimi naomba usaidizi mtoto apatikane afanye mtihani fenya wengine wanaendelea kufanya mtihani. Na mimi nitafurahia mtoto wangu akikaa mtihani akifanya mtihani yake. Nitafurahia kama mzazi wake. Kuram gajwang' jopuonjre mag grade mar 6 madhi timo penj mar Kipsea kod mag klas 8 madhi timo penj mar KCP kaachiel kod mago ma jo klas 12 noyudo alama makende kanisni mopogore pacho ka odiochieng' ma kawuono motelo ne penjgo. Ote maduong' ma owuok kuom jodolo en mano mar jiwo jopuonjre go mondo mi obed kod bidhruok gi adieri e kinde penj ma ok bedo gi paro mag kuo kata paro moko magalagala e kinde mag penj. Jafwambo mar Judith Omondi ntiere kod ler makamano. My daughters and my sons, I wish you success. Bang' ikruok mar somo e higa mangima, koro ne imedo kod lamo ne jopuonjre machako penj kiny wuok tich. Kowuok e kaunti ma Kisumu, alama oyiedhi ne obagi ne jopuonjre go. Jonyuol bende ne okodong' chien ka gikwayo ne jopuonjre go hawi maber, ka moko to ne opuoyo kenge ma oseket kod migawo mar somo motelo ne penj go. Walemo negi kata sani waselemo negi pod wamedo na lemo negi. Ta wajiwo nyithindo mondo nyithindo bed motegno giket paro mora mora e pachgi. Giketa keta jip. Jatelo mar education osetemo matek mondo en be oting'wa malo kawuok kuom jatelo mane nosewewa mane nowuok e telo mokalo. Osetemo matek kendo ka wang'iyo alwora marwa waneno ka obila ikore kendo gin tayari mar dhi rito penj. Geche bende oseket piny madhi timo penj ka tero e skunde mopogore opogore. E kaunti ma Kakamega, jadolo mar kanisa Kopere Joseph Obanyi ma bende ne oteli alama kende ne jopuonjre makono okwayo jopuonjre go mondo kik bed kod paro mar kuo kata dhi ataro kod chike mag penj. Wasije wakaanza kuingia katika mambo ambayo kidogo yanawatoa tena katika ile hali. Miaka 4 ni mingi ambayo wameweza kuandaliwa na kujiandaa. Kwa hivyo
hivi vitu vya kama ni kuiba mitihani au kuingia katika madawa au kuingia katika maisha ya upotovu, na wajihadhari na hayo. Ikruok makare bende piny owacho koni giseketo e gwenge marita kwe nokie kaka Mandera. Jalup komishona ma Mandera McDonald Koech okoni kwan mar obila mabiro konyo e tayo penje gwengego omedi kendo luoro kik mak jonyuol, apisa mag penj kachiel kod jopuonjre. We organized for sufficient personnel. Mahali kuna hotspots tumeongeza security officers kuhakikisha kwamba we have a conducive environment for our candidates. We have also mapped Boy 11, Gothe, na Falama to Elwak, the nearest container, so that we reduce the risk of traveling. Ngur pod nitie ni kinde duto piny owacho keto ikruok ne jopuonjre to wigi wil kod apisa marito penj. Tend riwruok mar jopuonj mar Kupet koni balang' ma ichulo jopuonj marito kendo nono penj tin kendo duol matayo penje pacho ka winjo medi. We know it's very possible mwalimu aende afanye hata kama ni kusahihisha katika shule za upili zile nzuri, aende alale katika hoteli, alipiwe, asubuhi apelekwe pahali anasahihishia mtihani, jioni arudishwe alale kwa hoteli. Mbona wanasiasa na wengine wa serikali wanaendanga Mombasa, wanaenda Naivasha kujivinjari? Chenro mar kawo penj kowuok e containers chakore kogwen mar wuok tich tarik 30 ka jopuonjre mag KPSEA kod KCSE ema dhi moke mokwongo. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto siro wuodhe ma othoro time pinje maoko kowacho ni wuodhego gin mago mag manyo ber ne oganda jo Kenya to ok mag ketho omenda jo Kenya kaka osebedo kaliekore. Ruto ne wuoyo e kaunti ma Uasin Gishu kama noyore nyasi mar higni 40 nyaka ne chak kanisa mar Anglican Diocese ma Eldoret kama nosingo ne piny owacho mare timo duto manyalo mano mar bero ngima jo Kenya kokalo neno ni kachop higa mar 2025 Kenya ok bi omo kendo chiemo kowuok e pinje maoko. Ne en nyasi mar yango higni 40 nyaka ne chak kanisa mar Anglican Diocese ma Eldoret, nyasi manoyore gi jatend piny Kenya William Ruto kendo notele gi jadolo mar Anglican e pacho ka Archbishop Jackson Ole Sapet. E kinde mang'ur medo bede wi wuodhe ma jatend piny Kenya William Ruto e pinje maoko, jatelo no ramo ni wuodhego gin mana mago mag bero ngima jo Kenya kendo manyo chiro ne mwandu jo Kenya. Nimetembea sehemu nyingi. China kwa mfano wamesema sasa watatufungulia soko ya chai na soko ya macadamia na soko ya avocado. Nilikuwa kule juzi. Mimi nataka wakulima wajipange. Jatend piny osingo tiyo gi kanise mapacho ka kod jokedo na tich oganda mano mar bero weche thieth e Thurka. Mimi nimeongea kwa kirefu na wabunge wa sehemu hii. Tumekuwa na mkutano leo asubuhi na tumekubaliana yale mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Mambo yenu ya barabara, mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya kilimo, mambo ya matibabu na mambo yale mengine yote tumeyapanga. Opoyo jopur mapacho ka kuom timo kinda e chenro magi ka koro singo medo chiwo mbolea manego gini piny mabiro miyo Kenya wegolo oduma e pinje maoko kogike higa mar 2025. Mwaka ujao nataka kila mkulima atumie instead of 50 kilos tuongeze ikuwe 100 kilos ya mbolea. Na hiyo top dressing muongeze tena badala ya 25 kilos muongeze ikuwe 50 kilos. Mimi nataka average ya mahindi iende from 8 bags to 20 bags. Jatend piny oseo josiasa kuom wuoyo mathoth e altar mag kuonde lamo kowacho ni osingo riyo josiasa mag Kenya Kwanza mondo omiyo omi luor kuonde lamo kendo kik gidukre gi jodolo ma Thurka. Maaskofu mtanisaidia polepole, mimi najaribu kunyorosha hii watu yangu wasome kutoka. Unaona askofu amepanga watu wake wako na nidhamu, wameketi pale, 2 watatu wameongea na imeisha, na wamekuja wengi. Hawa wangu kila mtu anataka kuongea, so tunajaribu kujifunza kutoka kwenu. Riwruok makeyo ratiro ma oganda Kenya Human Rights Commission koro dwaro ni mondo piny owacho mar Ingeresa kokalo kuom King Charles III mondo miyo kwa jo Kenya ng'uone wi sand mane jo Kenya kale tenda goko mar jorochere. Kagiloso kod jofwambe olog tich mar Nairobi, riwruogno ochano bago ng'anyo mamuol e dier boma Nairobi e kar sanao mar Dedan Kimathi kaka yor dwaro chudo ne oganda manoyudo sand e lwet jowagunda.
Gikoni limbe mar Kingi kod Malkia owinjore ochiw thuolo ne jokanyo kod sekta bura mondo omi onywand dwachgi e mesa mar twak. Bende gikoni lope manoyaki kod jorochere nyaka sani pod en adhola e chuny jokedne Mau Mau. Large amounts of highly productive land from the local population and removed communities from their ancestral lands. We further demand effective remedies for the atrocities committed to the different groups in the country. This should be in line with the aforementioned UN principles and guidelines, which provide supporting, among others, a number of initiatives. Number one is adequate compensation, rehabilitation, satisfaction. We'll also be planning an activity as the people of the country to say that we continue to celebrate our Mau Mau heroes. We continue to ask where the body of Kimathi is. We continue to ask for justice, and we shall be at the Kimathi statue. Mago mag siasa jokanyo mag duond bura mar ODM e kaunti wa Migori ochako chenro mar tego duond bura no kakoro giketo lokruok e tend ODM kowuok e ward nyaka rang'iny mar kaunti. Jakom ODM e kaunti ma Migori Philip Makamogo wacho ni giseketo lokruok e kombe mopogore ka ochakore. Jokanyo mag ODM wacho ni gidwaro wito oko jokanyo moko moyange ni gin andhoga kata kaponi gin e lemo mag telo. Giramo ni duond bura mar ODM pod otegno kata obedo ni UDA bende jiwo mbi mare gwenge ma Nyanza. Akina mama, baba asante kwa kunipa kazi. To jomoko to ng'ongruok. Imiye kom ka to uso kucho. En motero reports kucho. Biro mar Ruto ka omedo wa mijingo. Ka ng'ato achiel wuok to wayudo ji 10. Miyo ng'ama wacho ni party dok chien, mano ng'ama dhi manyo mogo. To ng'ama dwa dhi to dhi gi mos. Onge tiende ni koni ine ODM to ka Ruto biro tine mitelo ne wuoth. Mago jok ma wuondu gin gisedhi manyo bondegi to bende ok wagomb ni giduogi. Waseyudo listi te moa e branches wate kendo waikore mondo mi bang' juma manyien kata juma manyien mondo koro waket ofiswa mar county obed motegno. Ofiswa ne mara waonge kod chandruok kendo wageno ni ji te biro mor kod tich kaka wabiro tiyo. Moko paro ni Uriri ni samoro UDA odonje. Uriri tinde ka en ODM kendo wa support the leadership ma wan go. Gisani wa ywae odwa mondo party obed motegno. Koro kuneno ka nitie kone gi koni nyiso ni wa ywae ot kendo wapango ot mondo obed maber. Maka wendo biro kata jodala ka donje to donje ot maber. Dakika ena paga biro nyakoro mgajong bangsa chielo midhiambo chenro en ratiro kamano kumedo kete mana kera Ramogi TV na nyisikacha ni wanyalo goyo kodi mbaka nyako tendro gi magi mwai koni odhiyo maka uona ko tendro gi mago mag somo Madam Rose wacho kanyo ne okwayo ote makare ne wuode mogeno Peter Osese mar Ringa Boys kaeto wacho ni Nyasaye mondo pare kendo mieri e kinde makoro dhi timo penj. Aneno kanyo ote mabende dwa ikwayo ne Darlene Achieng masomo Bunyore Girls kod Rodi Primary Grade 6 Class 8 Nyasaye mondo par gimano ote moya kuom Madam Vida mar Rodi Primary School. Beno kanyo ote mano moya ir Pastor Collins Odindo. Pastor Collins wachonika kapile osadonjera tile kendo gin kanyo gi Bishop Shem Daniel kod nyamen Giselino Lima. Giwacho ni weche gichopo ne gimabera ahinya gwenge ma Kayole kata kamano wacho ni okwayo hayo makare ne nyithindo duto madhi chako penj odiochieng'no makiny. Charles Kasera wacho ni ente Mombasa mano kanyo Mikindani wacho kanyo ni okwayo hayo maber ne Lawrence Oduk mar Ober Boys Boarding gi Brabon Otieno mano mar Mombasa e penj mar class 8. Faith Mzomo wacho ni hayo maber odhi ne jopuonjre madhi timo penj duto te pacho kae kato Immaculate Nya Sudan wacho ni wach nyithindo motho e pigo en wach malita ahinya. Wacho ni okwayo hayo maber ne nyithindo duto madhi timo penj e pacho kae. Kinara wacho ni Likoni Mombasa Ramogi chope kare wacho ni entiere kumilungo ni Shika Adabu. Haya Ogutu John wacho kama ni entiere Nairobi en Utio kanyo Sifa Drills wacho ni en bendo sai check-in kaka pile
seche gintiere imara daima. Wacho ni Ruto to dwa bayo mang'eny ahinya, en bayo ma ok konyo ganda jo Kenya. Mano pacho Gutu John man engineer. Kato mako Juang David Omondi to wacho kacha ne entiere kodwa e chendo ne. Wacho kanyo ni mos kod kuyo dhi na nyuola kod osiepe. Mago mowacho ni mag jopuonjre ma wito ngimagi e yawo, mano wach mowacho ni wach malita ahinya. Kayo Dorothy Dimba wacho kacha no kwayo hai maber ne nyithindo ariyo, nyithindogo mano wito ngimagi masirano, kama bende ne gidhiyo bayo mopuodhi gi school. Aneno ote bende kanyo mar Otis Tinga Uganyo wacho ni ntiere kodwa Wilson Okelo wacho ni hama bero dhine Kuguta Primary School gi jopuonjre duto ma ikore ne penj kiny baridi ya jela ya Nakuru. Wacho ni en bendo se check-in. Faith Joseph kanti homa bende ni kache lisho chola kantiere Uyoma wacho ni kawuono enonge gi weche mang'eny. Orito hoimore nikech oneno kama to chiegni rumo. Ayoma tija kwa mga jonga. Rakamano kwa dugo puro ntiere kod matho chenjo ni mara til med to record wane live machuok kanjari adek. Wacho no kabinde wantiere live Facebook gi YouTube duto warwake pachi. Kwa duogo pod wantiere kod mathoth kikidhi mabor. Habari yako Susan? Nzuri sana. Na kupigia simu kutoka Jipange na Viusasa. Ningetaka kukujulisha kwamba you are a winner of $500,000 shillings. I think you are cheating. I'm not believing. You will believe it when you will join me in studio next week. Oh. How you play is by dialing *487*3#. Play with as low as 50 shillings. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwai ni monde ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adie Sarabjit Singin. Hango na gimora moraka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofua ahinya. To paronwa ni okrach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Ase wacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards.
Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Machiegni kendo nyakurom ga jongero kamano kumedo kete mana Ramogi TV wadhi mbele gi weche manyien. Riwruok mar jodole buo mabul mar sauti mashinani Green Foundation koro wuok oko mar kwa winjruok e kind familia mar Gershon Kirima kod jodak modakie puodho madoho oyango ni mano mar Kirima. Jodole go koni oganda nyalo wito ngima kamoko nyalo bedo kod tuoche magalagala mabiro kod buok mar darogi kama thothgi ogere utegi. Jafwambo mara Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. Kagilose kardak manjiru mayudore yo wuok chieng' mar boma ma Nairobi kama ywaruok e wi daro jok modak e puodho mar Gershon Kirima ma pod medo mana nyuola chiedh nade. Kotelo kod jadolo Josephat Njoroge moko ni kaka kanisa gi yie mar loso kod familia mar Kirima mondo winjruok obedie kind jodak masani chunygi goyo kibikibi e wi muko mar ute manie puodho no madoyango ni mar jasiasa machon Gershon Kirima. Nimesimama kuambia familia ya Kirima, kama mnaweza kusikia sauti ya kanisa ama watumishi wa Mungu, kesi iko kotini na tumekubaliana nayo kabisa, hata uamuzi tumekubaliana kabisa, lakini tunakataana na vifo. Kwa sababu mimi nilikuwa hapa juzi kukibomolewa na watu wa Kenya Power. Wala watu walijiua, siku hiyo walikuwa zaidi ya watu 5. Gimedo ni kaka kanisa gin kod luoro kaluore kod mwandu manie alworano. Jodak nyalo biro bedo kod tuoche mabiro kod buok mag chuny kamoko nyalo chwe ka ngimagi. Ka piny odianyogi tarik 31 dwe mar 12 igani. Baada ya tarehe 31 kuna vifo ambazo zitatokea nyingi sana za watu kujiua, kujinyonga na wengine kuenda katika mahospitali kwa sababu ya shock wakiona nyumba zikiangushwa chini. Kwa hivyo ningetaka kusihi serikali yetu ya Kenya pamoja na familia ya Kirima, kama kuna vile mnaweza kufanya, muweze kuwa katika kusikizana na wenye wamekuwa huko kuliko kubomoa, maana mkibomoa ni hasara kwa nchi. Wawinjo ka wan gobuok maduong' ni jogi duto biro dhi kune kech en dhano mowuok tung kucha moidho nyaka lokacha. Jogi ng'eny to jogi ose invest e pauno gik mang'eny. Koro luoro ma wan ga ahinya ni samo mukudigi nitie joma biro tho, nitie joma gima gibiro kethore chuth. Giko ni josiasa mondo bed gi chiene wach mar lo mar Kirima ni mar tero ng'ure do nyalo mana medo cholo mach moloyo ni to twak kod familia ne yo makende mar tieko midhiero mokwako jodak. Wale wanajaribu kwenda kufanya apili, wawe ni wa kina nani, sitaki kutaja majina yao, hiyo kitu haiwezi kufanya kazi kwa sasa. Kwa saa hii ni dialogue, kwa saa hii ni kusikizana. Kwa hivyo mimi siko upande wa wale wanaenda kwa apili. Number 2, singetaka wanasiasa waingilie hili jambo. Yaweza kuwa wengine waliingia bila kujua vizuri wako wapi, na pengine wengine walidanganywa na mambo kama hayo. Hii familia ya Kirima na serikali yetu na raia au wale watu ambao wamenunua au wamejenga pale, tafadhali waketi chini. Kata kamano gisayo serikal manobeti kinde chwalo pimiti ogode utego teko mag stima moywane ute moger mongirore kagisani tuliekore ni serikali uchikore gi chien. Alafu unakuja na bomolewa nyumba, unarudishwa kwa rental, na hapa uko na watoto wako shule na uko na watoto wako college, watatuumiza. Hatukujua kuna kesi inaendelea kwa sababu tuliingia tukinunua. Ingekuwa tulinyakua basi tungejua kuna kesi ama kuna kitu inaendelea. Hata babangu saizi ako hosi juu ya hii issue. Jomachel bang'e to mardo familia mar Kirima poko golo dhogi e wi okang' magibiro kao. Nikech muko to ken solution. Muko en asara. Mar ariyo, pinywa ni sani economic mare odok piny. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Pek mar ngima medo dhiro ganda ahinya to mago modak e kuonde mayuto ok berie. Idho mar nengo mauta e kinde moko dhiro koda ka nengo chiemo e pacho ka. Wach makoro ochuno jopiny mondo mi odew yore manyien mag ndalo. Jafwambo mara James Okoth notwak gi moko kuom jopiny e yo masane gitiyo godo e yudo resruok kor ka chiemo.
E kar dak ma Elgons, e kaunti ma Kisumu, waromo gi Beatrice Odhiambo katimo ikruok mar loso nyoyo. Ohala ma osetimo kuom higni 2. Olero kaka ouso pile, ahinya to ne jodak ma yutogi ni piny. Nikech gibiro giyudo ready made. Gibiro titokoni, tidhi, tipore chumvi, tichamo. Mana kidwa medo madoido, emimedo, tichiemo. Lakini kidwa luwe rondi ni koro, nidwa chweko kata gi yien, nidwa chweko kata gi maka, okoyot, otek. Akonyo ji mang'eny, jok ma yutogi ni piny. Nikech ka ng'ato go kwand dhi timo gigi, kende nowuon, mang'o kete mesa, to kong'iyo pesa ma entiego, to ditame. Olero kaka pek mar ngima, omiyo thoth nengo gik moko oidho. Wach momiyo, tet mag udi e kind jodak ma yutogi ni piny, koro chalo mana kalek. Olero ni thothgi, koro neno ni nyiewo chiemo mosetede gi ngapeni, yot moloyo tet mag udi. Chon nokanyal uso kaka uso sani, nikech chon bet ngima ne yot. Sani kikaw cost mar maka, ikaw cost mar oganda, ichak ikaw mar bando, midhi michwake, mitede, molokre nyoyo, okoyot. E kar dak ma Nyalenda, waromo gi Michael Sigu kadhi nyime gi ohande mar magawa. Ohala mar anyuolane mane onyuole oyudo kadhi nyime. Olero lokruok ma pek mar ngima okelo, kendo kaka pek mar ngima osethiro kata mana ohand magawa. Chiemo ma pod ginyalo chamo en kaka chapat. Ke chapat nyalo use go oganda, inyalo use gi sup oganda mabe bedo bei moro mapiny. To ringo gi koredo ka wa reduce nyaka kaka kilos mwane watedo odiochieng' kodiochieng'. Rech gi rech ne wanya tedo mang'eny, but tinde kendo wadok almost samore even to a quarter stock mane watiyogo e gine uso. Jopiny bende nigi ywak mopogore opogore ewi pek mar ngima, kakoro magi e kwayogi e kinde ma pek mar ngima medo mana ridore. Yudo ka ntiere nyiri mathindo ma gin single mothers, they end up being single mothers nikech chuo momiyo gi onge tich, ngima tek maonge kaka ginyalo dak gi joma ginyuol go. Koro an kwayo na ni en mondo youths mondo yud tich, mondo ji oyud kaka at least nyalo sustain wa. Yani sani otek ma waketa ni nyalo, otek maonge kaka inyalo timo, otek oridore, okasore kabisa. Masani kata kigombo nyoyo e ot, to in gi nyithindo. Oganda ok inyal ng'iewo michake ng'iewo oduma michake ng'iewo maka. Chuno ni dhi mana e hotel ng'iewo nyoyo musa ted chuth. Imedi sup iolo sup bet mang'eny, mondo ikiyud kaka tang' icham gi nyithindo. Magi e kwayogi, kabende giriwo gi kiawa kama piny Kenya koro ochomo. Sabun chen mana siling 100 ka. Kawuono sabun ogore dabu 200. Chai to koro ji ok madhi, iruwo nyuka iole jus kola. Onge ka ji timre ngima tek. Paro wango ma wan dendi dhi adhiya to kata gima tuwi bende onge malong'o. En paro mar chiemo gi mar konyruok ma piny. James Okoth, Ramogi TV. E paw tuke nyakoromoga jwang' Alphon Kigen gi Evelyn Chirchir jolony ng'we kinda mag Standard Chartered Nairobi Marathon ne kind yowuoyi gi wakeini kaluwore. Kigen man jahigni 26 notieko thuolo mokwongo bang' ringo kuom seche 2 dakika 10 gi nyiri 18 sa mane ber mohewo mano manoringe higa mar 2021. Moses Mwangi notieko thuolo mar 2 nyiri 16 tok Kigen ka thuolo mar 3 nokawo gi Patrick Chirchir manoringo kuom seche 2 dakika 11 gi nyiri 59. Kidieny mar wakeini Evelyn Chirchir ma en jahigni 25 notieko thuolo mokwongo bang' ringo kuom seche 2 dakika 24 gi nyiri 31. Martha Simiyu gi Aurelia Jerotich notieko thuolo mar 2 gi 3 kaluwore. Mbio ya leo ilikuwa sawa kabisa. Tulipata machi ya kutosha. Nashukuru Mungu, hii ilikuwa mbio yangu ya kwanza nikikimbia full marathon. Na nimemalisha vizuri sana, nashukuru Mungu kabisa. Nilikuwa Kisumu ile race Kisumu City Bright Run. Nilikuwa namba 3. Sasa nilikuwa ya kwanza kuparticipate half marathon. Nilikuja jaribu standard. But my focus ilikuwa standard.
Club mar KCB nolo club man Nairobi City Stars gonde ang'wen kumachele tukia dhula lig madung pacho kamano bagi alap makasarani Annex. Nicholas Kipkiru inolo nejo bengi gol mokwonga daika mara par kapo KCB medo gol mararia daika mara paga boro kokalo kuom jatugo Wesonga Hanif. Kono daika paga bich to jatugo dhie o club man Nairobi City Stars no yudo gol margi makende makalo kuom jatugo Dennis Oalo. Kahiro Francis nolo ne KCB gol maradek daika mar prabich koda biri kapok Chetambe medo gol mogik. Tuke mamoko mano bagi lig maduong club mar Ulinzi Stars no dio Shaban agigonde ang'wen kuom nono elap ma Ulinzi Complex a club man Nairobi kata mar Kariobangi Sharks no hinyo lum kayem nono gi Kakamega Homeboys bang tugo no rumo amodhi nono gi nono. Kanya mwateke chendo kato kidieny mokwongo mar chendo maratil nyakurom juang kanyo kapoka we yaneno kanyo ka soja marosogo kanyamkago achano kuona nyathigi pili madhetimo penj mare ma klas 8 hawi makare. Finis Outa Ramogi ler kendo atiluonjore yo makare bo mami gori ko hawi maber na nyameno Vilda Awuor madhetimo penj mar klas 8 ka entiere Ndonyo Primary School. Simba Luo KE wachoni skunde manosome iluongo ni Obondi Primary St. Michael's Tiwi Academy hokonegi hawi makare. Godfrey Owaga kantiere Ombei wachoni weche gichope yo makare an kwayo hawi maber ne St. Clair Rangala madhetimo penj kata molo to nyathine an madhetimo KCP Nyasaye mondo omiye chiro wachoni entiere Rangala. Mr. Omo Joffrey wachono kwa maber na nyithinde Precious Awuor mar klas 8 Brano di Awuor mar grade 6 duto mag King Solomon Academy mano Homa Bay Town gi Gideon Maxwell mar Orero Boys Nyasaye otelnegi ka gidhi timo penj makamago. Eno kanyo ka okwayo Steve Odero mar Godbear Primary okone hawi makare okonyiso wanyinge kanyo kaito binaneno ote mar Madam Benta wacho kanyo nokwayo hawi maber ne Meril Gaddafi kantie Bunyore Girls bende aneno ka Claire wachono kwayo hawi maber ne Shani Atieno ka entiere St. Clair School Korogocho Nairobi nikechisanya kwa mgajuang wadugo kendo chendo maro imore ang wanyala somo moko kuom oteganya to mago mabende kwayo hawi maber ne nyithindo mabende kodhitimo penje mar Kipseyagi KCP duto ang nwakuanegi thoth hawi kogi kanyo sa 3 otieno. Kata kamano othona George Bati mabiro kagi chendo maratil anyisi nigi diketo piny Kenya ratil siasa mag piny Kenya kabende ni kanyo giwende kamotingo kango Frederick mabende di tuwa kelo azimio la umoja One Kenya Alliance Umulo Junior the gomba kelo Kenya kwanza gidhiketo piny Kenya ratil mana thuolo machuok bang' mamiyo kikidi mabore tuwa mabiro mana bang' seche machuok wasebedo giwisono shuka wasebedo kaloko na weche nyinga Lydia okay horiti masane. This church is all a lie. Prophet and his family run a vibrant church. The congregants are happy, the tithe is flowing in. A heavenly dream is promised to all. But Prophet has a secret, and his church is driven by greed. Would you die for your church? Get out of my church. Shambhala Wanyama. Available now, only on View Sasa. Unga nyororo kwa ugali moto, keto kwa maso
unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama sio raha premium. An Bahati, neging'ea ka mtoto wa mama. Tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom, rachar, dum mamit. To yudre kamora mora. Kwa raha familia atiogi raha premium. You can now enjoy borderless banking across the East African region. Transfer, deposit, and withdraw funds in major foreign or local currencies across the region in real time. Simply use your Equity mobile app, log on to Equity Online, or visit any branch or ATM across the region today. Karibu member. Jokma mine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Tv piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe, magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo, to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto, to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singin. Hango na gimora mora ka. To pende ni wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni ane madhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Bedo ni ng'ato ni kod tuo mar kansa ok onyiso ni ong'adne buch tho. Lim od thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Erokamano nyakora Ramogi odhiambo machielo odiochieng' mar Jumapil arwaki ni machiegni e twak marwa mar ratil kaka pile odhiambo ma Jumapil kama waketo piny ratil kendo wang'eyo to piny Kenya osechopo kama chalo nade wan ka kod wenda okadwa ni mondo mi akaw thuolo mang'eny kisa osedhi wadani wagone manie ratil wang'eyo to ratil yiengore kochimo kor ng'a serikal japiny Azimio koso ratil biro chung' kar tiende nyakora Ramogi yena mondo arwak Omulo Junior ni machiegni ratil Omulo kendo. Erokamano Bati. Okang'o machiegni ratil. Erokamano, aduoko erokamano. An gi Fredrick okang'o mana kisewinjo gino kachiel kod Omulo Junior ok gin wel ahinya e ratil ka to gin yawuot ratil. Gisebedo ka giyienge ma koponi oyiengore maber nyakora Ramogi to twake ming'ado. Wakete kendo wachere chieng' machielo. Kaka nwang'ade chieng' cha kawuono chako duogo. Kuma nwaweche mwachake. Okang'o jatend piny Kenya William Ruto. Bang' jopiny ywak. Ni osebedo kowuotho ahinya koro wacho ni ong'ado wuodhene madhi e pinje maoko gi $500,000 kendo kawuono wacho ni wuoth mosebedo kowuotho gi osebedo ka nyuolo olemo ne piny Kenya. Nowuoyo gi China dwa yawo chiro, owuoyo gi pinje mopogore opogore, nowuotho nodhi nyaka e liend Malkia Elizabeth mar ariyo makoro Kingi Charles mar adek bende koro donjo e piny Kenya ka. Ng'ado wuoth gi siling $500,000 dong' ene ka en gima ber okang'. George winjo. William Ruto osebedo jawuoth. To William Ruto onego som kaka jomosebedo e kom mar ker tiyo kaluwore gi weche mag wuodho e pinje maoko. Kiparo ndalo mane Obama ne ker mar Amerika higni 8 Obama wuotho di 58 John Pombe Magufuli mabe yamana bathwa ka Tanzania owuotho didek kende e higni manotiyo te. King'iyo Boris Johnson mane prime minister ma UK owuotho di 24 kende. Kichaki ng'iyo kendo president moko tiende ni manyo pesa wuotho ke manyo pesa. Pinje mikwano mang'eny gi okang'o dong' gin pinje mosemeo nitie ok gine ka gintiere gi dwaro. Tanzania omeo kanyo. Tanzania kende minyalo wacho. Uganda, Yoweri Museveni wuotho karang'o. Ruto en jawuotho, en tourist. Yoweri oti. Owuotha kama to onge gimokelo. Gik mokelo go onge gimokelo. Onge gima Ruto osekelo Kenya ka makonyowa. Oseolo gowi moingo yo Kenya. Nowacho ni gin ka gidonjo kobio olo gowi. To oseolo gowi. To kiwinjo kowacho ni koro ng'ado nyoro ni makoro ne ruko wuono ni no dhi Congo Brazzaville. Sindo wuoko ma naneno ka ng'ato be wacho mana ni koro wan gi picha makende mar president ka koro wuok e office to wuok e ndege. Tiende mano koro ndege office Ruto. Jomoko wacho ni welcome to the office of the president, airport. Okay, tiende ni jopiny igi osewang' gi wuodhe Ruto. Wuodhe gi ng'eny to onge gima konyowa. Koro wan to waneno ni owe wuotho mondo mi obedi office ochak strategize kako dhi duoko nengo ngima piny. Obedi office igachiel gi dire nyaka ne Ruto ka telo poko strategize. Apenji Bati. Kona gima Ruto osetimo. Makoro jopiny wacho ni nyaka ne Ruto donji e mogo koro 150. Nyaka ne Ruto donji e nyithindo koro dhi school. Nyaka ne onge bottom up economy mano wacho ni. Jatend bottom up economy ngano ndiko bottom up bwana miluongo ni Ndini ja economist ni. Osekiro gino oko mowacho ni Kenya en kaka jatuo manie ICU. En orito mani jatuo tho. Mane gima giwacho. Tiende ni Kenya kwanza gi kotelne gi Ruto nitiere gimoro madhi marach ma wuothe gi ok bi konyo. To king'iyo kaka gitimo gigi to kata mana joma nogocho ne manogone kura mama mboga boda mkokoteni jang'o japiko wacho ni Ruto dhi kod gi marach mondo mi koro wecho dhi maber Ruto nyaka doge apis ne kacha okaw kalam ochak ndiko complaints ma jo Kenya ndiko Omulo giro konye ndiko to somo gi pile ka in office to chako loso gi achiel kachiel wuotho alanga ni ok no konywa
Omulo kango penjania nyisi gima jatend piny oseloso. An aonge gi duoko no. In mbiro ka lo piny owacho. Koro in minyalo miyo duoko. George Bati mokwongo ada nyiso joma timo penj candidate wada wich gi maber nikech serikal mar Kenya Kwanza okawo somo matek. Gore wadwa ni gikal penj. Mar ariyo ing'eni pingo serikal yot moloyo wacho gik matimore nikech okago gin mane tijgi en tij pingo serikal to wayienegi nikech gin opposition lakini ada puonje nikech sama wakawo telo kaka Kenya Kwanza nokawo telo nitie gik mane ndike manifesto to ndiko gige manifesto president nigi responsibility kaka ambassador mar wuoth e piny mar loso gimiluongo ni relationship nyaka los hera gi pinje maoko mosegerore nikech en Kenya pod iluongo ni en developing country. Iyudo ni telo mokalo mar Uhuru Kenyatta noloso osiep gi the East ne en China gi Russia to noyudo ka koro waseketho osiep gi jo Western. Koro ng'eni sama Ruto wuotho namba 1 oloso osiepe gi pinje maoko gi namba 2 o upscale gimiluongo ni foreign policy. Namba 3 omanyo chiro. Tada nyiso kango nikech ana wacho fact kaka serikal. Mokwongo Ruto kano dhi UK moromo gi prime minister ma UK. Ruto no sign deal mar $5 billion mano mane dhi e weche mag loso weche mag health, e weche mag TVET, e weche mag aggregation park mag industries. Ruto dhi South Korea o sign $120 billion in Kenya shillings. Mano ma dhi e weche mag thieth, e weche mag biashara to gi industries. Ruto dhi Saudi Arabia. Saudi Arabia dhi wach investment. Mano oyudo nafas mar tije 300,000. Ruto biro Uganda. Adwa wacho mana machiegni. Wuoyo gi sign deal mar loso 600 kilometers mar pipeline mar gas ma dhi wuok Dar es Salaam dhi Mombasa to dhi Nairobi. Ing'ene wuotho kadhi oko ni en jukumu mar Ruto nikech nyako manyo chiro moda keta product magi gik mono nyiso joma timo agriculture. Samo kech ing'ene tie gik motero oko, watero kofi, watero chai, watero mira. In ing'ene bedo fees nikech okang gini dwa ni bedo fees. Bedo fees ibadho chai ida to konyo jo Kenya gango. Bedo fees Ruto kotamore bedo fees. Ruto ni sama ni fees o sign sheria kaka dwarore. Seche mane pap uwuoyo gi jopiny, onyiso jopiny gima timore. Koro jo Azimio owe kelo weche mang'eny. Seche mane no kwadhi oko gi gimogik. Wadhi gi kendo watimo gimiluongo ni negotiation of gope moango. Kane Moi owetelo, Moi nowe 600 billion. Mano gowi manoweyo kachacha. Kibaki kano biro owe 1.8 trillion. Uhuru Kenyatta kono biro owe 9 trillion. Gope gi chopo seche midwaro gi mondo chulgi. Sama Ruto wuotho kocha otemo wuoyo gi jogi ni miwa period maromo kama nitie kaka wadhi chulo kama. Mane mino sani jo Kenya inyo kech wachulo gowi wadwa ni gope gi mondo rum. Namba 2 wadwa ni kel development. Koro gik mineno timore gi pesa moyudo oko gi dhi loso dongo kundu metropolis ma iluongo ni city miloso ni Konza City aggregation park gik development maruto wacho gi nyaka wayudo grants maloso gigi maber kaka dwaro. Koro pesa maruto yudo oko oloyo pesa mineno dhigo mar timo gimiluongo ni marketing mogik Bati nyaka okango gini ng'e ni Ruto chairman ene jakom mar head of state e weche mag kor lwasi. To Ruto ka wuotho kocha timo gimiluongo ni climate change en responsibility mare. Mane mko kana Congo Brazzaville. Samudugo ni agenda wa manawacho no daloso Nairobi River wadaluoke oketo Nairobi River Commission otiyo maber. Weche mag conservation mag environment. Ineno ka pinje moko biro Kenya ka okelonwa pesa hotel industry dhi mele tourist biro koro pesa moyudo ng'eny koro wadwa puonjo gi ng'i manufacture marwa mondo ging'e ang'o onge sigana dietro ni ang'o wasain wami figures mopogoro magi sigana ritine matana penjo mulo penjo moro ka custom watch omulo thuolo moro kane wabiro ka apani ungo kango to no wuoyi wach mar pesa manomi office jotend migepe kata prime cabinet secretary mano wacho ni $200,000 mano wacho ni winjo bed ni nyiewo godo nyamburko ma konye apisi to amanyalo paro kani wacho ni pesa no tin iparo ni koro $500,000 ma koro Ruto wacho ni ong'ado go wuodhe ni ma to dhi konyo ng'o nikech wacho ni $200,000 chene tin kabisa. In fact mondo ikete the correct way William ong'ado $11 billion. Mano nyiso niya gima Ruto temo timo niya
ng'ata jo county government gi migepe mopogore opogore mag sirikal madhi gi timo gimiluongo ni benchmarking madhi gik moko ni gidhi libe pinje maoko ong'adi koro pesa gi idwa los go industries ma dwa timore lakini Ruto kaka presidency en gi budget mare ma en kaka ambassador kaka marketer number 1 nyaka wuoth modhi los tingene wuoth Ruto no osedino kata King Charles biro Kenya ka kae moseyudo nyaka president ma Iran osebiro ka president in fact Kenya sani kore luongo ni en epicenter mar trade mar Africa koro en center koro gin giling samo o implement manifesto mar Kenya kwanza gin giling gipinga gima lakini facts speaks for themselves. Jokisungu wacho ni gimiluongo ni wastage, inefficiency and uneconomic use of public resources. Yani tiyo gi pesa oganda marach mane gima Ruto timo. Ineno ka omulo ochwalo weche mag Ruto wuotho. Ruto kono jomoko ni MCA in kiki wuothi, mbunge in kiki wuothi, waziri in kiki wuothi, ane ambassador, ane Ruto, ane ambassador, ane mada wuotho. Otiyo gi pesa oganda marach. Adami mana kwan moro matin ka. Jo treasury wacho kama. Nyaka kalore ge research nyaka ongi wuon. Ma research Kingiyo tiene ni public officers jo tij sirikal iga mano rumo 22 ne gitiyo gi bilion 193.2 e wuodhe. Mano kalore domestic to gi national. Domestic national. Tiende ni ya kingiyo gino moski convert tiende ni bilion 772.8 iga ka iga kingiyo budget mano som mano atamalo 20.7 to kigo gino maber tiende ni ya tiende tiende ni ya pesa ma jogi tiyo godogi kar mondo dhi kwa pesa oko kucho gowi ni kelo mondo tigo to pesa mitiyo go e wuodhe gi mondo kori kaw mondo itere migepe madwarore. Namba 2 wang'eyo maber niya onge gima Ruto dhi oko ni dhi omo ni konyo jo Kenya. Gik momulo wacho go mago gik mondike karatas. Gima biro konyo jo Kenya en tiyo gi pesa oganda e yo makare. To samo wuotho cha to tingo security ne, otingo kianga, to tingo kia police, to tingo kianga, to tingo advisor, to tingo mago pesa te. Sani wan koro wan gimno digital economy. Gine magi wero digital economy. Ruto nyalo bedo ofise kasa. To wuoyo gi prime minister ma UK no gine mbui to ka ogo simu to wuoyo gi US mbui giko nyalo timo teka en ka to kopo ne ochune ni nyaka koro wuok Kenya to wuok Kenya lean team Kenya gin mana ji ariyo kende to gidhi to giduogo to chulo economy mana commercial flight. Tiende ni gimote mowacho ne gikono wandalo moro niya gibiro timo jokisungu ni austerity measure tiende giduoko gik moko piny ma gitiyogo mondo pesa moyudore cha otere migawo madwarore. Po gitimo kamano teno nyiso ni ene ambassador, ene cabinet secretary, ene kiango Ruto ni gimoro amora koro en owuok ni en gigien motimo te pesa te ka ni ng'iyo budget mar presidency no dhi malo moko te duoko piny iduoko nango to jogi bende dwaro mana tiyo tijegi. Tiende ni Ruto osekawo migawo moro amora en motele. Kodhi negotiate en mo negotiate. Trade minister nere. Kodhi foreign affairs minister nere. Ene jogi tete. Gimo wacho wanoko wacho ni weche giricho. Wan gimo wacho ni tiyo gi pesa oganda e yo mok kare mokwadwa. Azimio no wacho niya mondo mi pesa oganda dhi maber nyaka gimo ni austerity measure. Tieni pesa go otigo e yo makare. To king'iyo kaka omulo chwalo ni King Ruto in wuogi dhi Ulaya tigi bilion 5 wuogi koro tino odak maendege ji tho school onge pesa mar chulo school fee onge pesa mar nyiewo mogo onge pesa mar loso ndara pesa te Ruto koro dhi go oko mano gima ber omulo. Ing'eni weche winjo ok ber nikech kata gik moko kango somo ka neno ka ng'ato orone akeni mago tit moko misomo ing'eni Google inyalo Google anything lakini facts speak for themselves. Gima ng'eyo ni wan kana wakawo telo no promise jo Kenya ni nyaka yud ne ji tich
To kanyo wacho ni wagero ute mondo oyud tije mag plumber, mag engineer, ma opogore opogore. Okango gini be manyogo koko. Ni ang'o ma ji osesomo e university wada miyo gi tije mag gedo. Seche ma wamanyo ne ji opportunities oko, be sani koro gigo koko. Ing'eyo, seche ma in a country ma iluongo ni developing country, nyaka idhi e pinje moko ma oko ming'e ni ere kaka unyalo loso osiep. To loso osiep ni en manyo chiro, manyo tije, to chiro mane manyo gimiluongo ni grants kona chiro development gi development man chiro mane manyo ne rowere mondo mi tich winji Saudi Arabia yudo nafas mar ji 300,000 we employ ji adi winji gini ka idwa ni ibed office mondo los facts sama wuoye ling koro sama wuoye ling koro ling namba 2 bati wachenjo strategy nikech asenyiso kango mondo som manifesto mar Kenya Kwanza. One, Ruto en ng'amuluoro Nyasaye. Uloko strategy koro. En ng'amuluoro Nyasaye. Uloko strategy. En okumadha ndiwo. Ing'eyo, gima timore ni gine ging'iyo ni gioro ministers. Ting'e ni countries ma developed countries. Joma chalo CEO, joma chalo president ma dongo. Minister ng'ama tin kuomgi. Ok nyal lobby. Joka nyalo mana open their heart sama gilomo gi president. Koro Ruto kawo jukumu, okawo nafasno mondo make sure niya gik modhi golo oko nyaka konjo Kenya. To gima impact ma gigo mena timore no biro timo, lakini gima ada nyiso kango wacho austerity measures. Yes. Okango nego bi office mar government mondo ng'e ni gik ang'o matimore e government. Namba 1 Jini jok mat chai, jo ginane iluongo ne dialogue kuche ma okang gini madhi chai gi mandas. Namba 2, ineno pi mar 1 liter cha tindo kete moro kadogo moro matin machalo soda mamiuso matis cha. Namba 3, training ma government. Itero government iluongo nango school of government. Koro onge government ma waste pesa. Kata ka set tinde jok so. Gino Ruto timo okao plan mar make sure niya everything mondike manifesto nyaka bed implemented. But yes. Omulo wacho ni onaga dhi office gima som gima iluongo ni the plan. The plan na se somo manuoyo page ka page. Wacho ni gisela okay. Ibiro loke kata dipar, onge gima biro timore. Jogi ne onge plan. Mpango giongo, gi plan ka gidwa plan. Sani ko gi plan. Jogi plan ochando. Gima timore ma wacho ni sani gikawo pi mi wacho ni miyo ji mathis kama no. Gikawo pi to gimiyo ji mathin. Giketo pi matin kama to pesa mag miso ofuku to dabal. Ikaw piket matima to pesa mag dhi wuoth dabal. Mano tiyo gi pesa marach. To gima duong' madonyiso jopiny. Nyikora Moga Jwang. Ineno sirikandni nitiere gi weche madongo no mapok ung'eyo. Adami wech namba 1. Kane gidonjo gi mbi. To ne giwacho ni sama ne gidonjo kata giyudo ka pesa onge. Ni aguch pesa cha omulo no wacho ka ni pesa no kwalte. To sama ne gidonjo cha osiepne mabe en jatende osedhi wacho ni odwaro mtokni 10. Moro cha odhi wacho ni gidwaro kia nang'o, gidwaro security, gidwaro pesa go noya kanye. KRA no nyisowa ni the target no gichopo. Yes. To kano gichopo target to pesa midhi go wuoth gi to ya kanye. Koso en ola ma giolo gi to gidhi go wuoth. To namba 2 owacho ni tinde training mar jotij sirikal wajumbe taitimo Kenya School of Government. Samwa weni wajumbe ne ntiere committee Mombasa. Ochul hotel, ochul air ticket, ochul kia accommodation, okul charge. Pesa gogolo kanyo. Mano parliament. Parliament is arm of government. Pesa ma parliament tiyogo oriwo nyaka MPs magazimio. Onge wach, ananja dieri, awacho mana dieri, ni tiende ni ya, gima nyako tim, kudwa ni mondo ji oyie kod gima wacho na dieri, dhi uru KICC. Ruto gi obed KICC kacha, to ket screen maduong', owuogi president go kae ne KICC. Namba 2 kudwaro ni mondo wang'e ni wacha dieri. Okwanya implement kudwaro ni mondo wacho na dieri. Ang'o miyo Kenya Kwanza. Kage necha gin gi plan mar TV mar wuoyo gi joka digitali. Gin koro giwacho gidita team magibo implement but katieko but an gima wacho. Siasa to bende lakini adieri joturwa adieri monya kwa chungo. Sama wantiere ni bati wan sama di maraj ineno kane ratil ne jo ulando ka jo fombo gi keyo owacho ni sukari mane ng'iewo siling 200 sani 500, sabuni mane ng'iewo siling 100, nyithindo mane chulo school fee siling 100 mana mar ng'iewo chok sani chulo 1,000. Tiende ne ngima osedhi malo to ng'amo keto ngima malo
Ruto achiel ni. Kano biro gi Finance Act, to keto gimoro amora koro VAT, wacho ni bottom up. Sukari ya piny, dhi malo. Mafuta ya piny, dhi malo. Ang'o ya piny, dhi malo. Magi jo bottom up matene. Gimoro wawacho ni weuru wuotha langa. Utanga koni, un Europe, un South America, mago konywa. Gima biro konyowa sani en ni kauru pesa matin ma wango. Kete ure migao madhi konyo jopiny. Miuro gende rowere matindo tich mondo gerre. Keru sukunde, teru nyithindo school, otamo siasa to giketo e kanisa pile. Time dhi mapiyo kabisa. Tadwa ni nitiere wach moro mondo mwinjo bende wawacho ka. Awara ng'iyo wach mar chien ka mokalo. Ogai mar Azimio Raila Odinga ne owuoyo to noduogo wacho ni noko wacho kamano. Jomoko nowacho ni no chalo ng'ama owacho ni dhi siro Kalonzo ni gibiro chungi Kalonzo 2027. To nowacho ni nopimo ni kaka ne Ruto nowuoyo ni komiye Kalonzo to nyalo lal godo chon okinyi. Ema Raila wacho ni Ruto ne kia ni Kalonzo inge nyadi par. Mano kaluwore kod Raila Odinga gima nowacho. Mak mana ni bang' matimore. Kwith mar josiasa mawuok masawa mar piny Kenya kata alwora mar gor Kenya. Nyodhi romo moro miluongo ni Kamwene. Romo moro maput magiwacho ni Raila ni gi ratiro mar siro ng'ata modwaro to gin bende nyaka gijipanga kako oganda. Ma nyiso nang'o Azimio barore okang'. Iwinjo omulo ochakane gi wacho no kapok aduoko penjo okang' wacho ni ne wadwaro geche Prime Cabinet Secretary. Ng'eno office Prime Cabinet Secretary miluongo ni Government Delivery Services. To jogi tere county mar ng'iyo ni projects ma government timo. Ok ginyal wuotho gi tiendgi nyaka gibed gi geche. Lakini kaduogo e topic. Aneno ka lieti nitie Azimio. Lieti nitie kendo wang'o gima kom ka ji obeto kom wuok iro. Nikech statement manager komo wacho siaya wacho ni Kalonzo to wan wasago kwan mosenye ni Kalonzo ema gidhi siro lwa koro panika lakini siro Kalonzo manyaka gisiro nikech ngene watu wanogo kwa kwan mbele to nyiso ni Kalonzo no ema gikelo loto wadhi lawo dhowa nikech Kalonzo onge plan, Kalonzo onge strategy, Kalonzo onge pesa, Kalonzo onge wiya withio miwacho ni koro onyalo mob onge wiya withio miwacho ni koro onyalo mob kanja gisepu doge osepusore nikech ing'eni mondo ipak ng'ato inyalo mana pako nyathini jaodi kata ng'ama osiepni ting'eni jakom nogolo pache mogolo gima ni e chunye koro ing'eni gimomiyo oduoko wachno muonye nikech koro iro ne wuok e odno ji koro wang' ka nikech Martha Karua neno ni en monego bed ni miye Oparanya wacho ni en osebedo deputy party leader for years odwa ni mondo gino duok ne Western jo Mombasa dware koro ing'eni nyaka gi balance mane mino jakomo muonyo wachno wacho ni koro ken Kalonzo lakini gimonyiso ni sokango gene ni gin ginyalo goga koko lakini ka gionge plan ka gionge uwezo ka gionge tactics strategy mobilization ni gin pod girito gin pod girito wano seng'io mbele to wasepimogi to waseketo gi ratil waketo ratil to waneno ka ratil geno 30-20 wamanyisi madhoge wer kasuku iwinjo Kalonzo Musyoka Senior Council osetiyo gi Raila Amolo Odinga chakre 2007 gibiro 2013 2017 2022 iwinjo kanitiere ng'ama nigi geno kanitiere ng'ama nigi honesty ng'ama wanyalo rely kuome en Kalonzo wuod Musyoka ni to Raila Amolo Odinga nopake nikech kaluwore gi kaka gisetiyo kanyakla an ne antiere Bondo nabedo mana chien Kalonzo kanyo ka winjo ka Raila Amolo Odinga ochung' malo to wacho ni Kalonzo muneno ni Ruto nyalo dhi Nyanza to wacho ni ko Raila kik chung' ni mondo miye Kalonzo to Kalonzo to inge jaji miya disom sivi mar Kalonzo apa ni unutuga tuwe Kalonzo kia Kalonzo wuod Musyoka diplomat macha ng'ama ok dipim kata gi Ruto Kalonzo king'iyo siasa ne onge koko onge weche mang'eny onge mibadhi onge weche moko mag dondi macha ng'ama odhi sikul ng'ama ong'eyo ni ekoni mar Kenya dhi kanye to kiwinjo kaka Raila Amolo Odinga osepake Raila Amolo Odinga ong'eyo ni owadgi miluongo ni Kalonzo Musyoka ni ong'e kuma giaye kendo ong'e kuma gidhiye to Raila Amolo Odinga nokowacho ni Kalonzo tosha nowacho ni en kako neno to Kalonzo ni kadiponi nochungi Ruto to saa 4
Ruto osedhi Iparo ni mano ok en diro gimoro mondo otugoro pi siasa. Tinde waseloko tactic, wang'e kaka watiyo gi jogi. Jogi endi kidwa tiyogo, jo bottom up gi. Ikuongi iginegi kama. Ibuogo gichalo ng'ama diro lowo ne rech kama. Tigo to ogamo duondgi. Ne wadiro gi to ogamo duondgi. Sani koro gigo ogamo duondgi. Bati wang'eyo ni gidwaro mondo wamigi candidate sa podi ma podi sa mar buodho gine yiedho ng'ama dhi chung' madhi miyo flagwa podi koro beduru mos kik usudwa wabiro miyo ng'ato flag to ng'ama wabiro miyo ni ema wabiro dhigo to kik buok kik bed gi buok. Ok adwa nyiero nikech ing'eni inyalo nyiero mipoka gik moko okethore nikech question niya ni koro Azimio kacha koponi ni ji dwa chung' president ka ok en jakom mwanya wacho ni regi wacho ni jakom chung' mako wacho no chung' to nitie kaka onyalo teto Kenya ke jakom nigi wiya witho jakom nigi power jakom nigi pesa koro Kalonzo Adam ye CV ma Kalonzo apart from ka jakom Kalonzo magi wacho no sani koro wigi will ni 2013 mane jakom dwaro Kalonzo mogik Kalonzo no we modhi obedo deputy mar Kibaki wigi will koso wigi will koso wigi Namba riyo, Kalonzo magi wacho ne miluonga ni watermelon. Kawuonan ka, kinyan ka. Koro giwo sani koro giwacho ni koro gin kode en gima dhi timo. Kalonzo ok inyal ng'e pache. Kata uno mwacho kata malokore gotieno. Kamilion maloko kala. Koro ng'eyo. Nuwacho ni un bende uloko pattern mar mulo gini. Iparo ni Kalonzo ok inyal. Ging'e kata Kalonzo en project wa. Okay, manyisi ng'eyo, ing'eni jogo kia nikech okango ni ong'e gima timore. To kange manyiso ni kao gigo kwan. To wan wasego kwan moeogi. Maka giparo ni giboyudo ka gionge candidate. Iwinjo gima wacho ni. To kendo gima nyisi ni Adam Edi kendo omiya time. In koro ling. Adam ye strategy. Ing'eno kango gino ogo kwan. Ke siasa mar Kenya en siasa mar kwan miluongo ni tribal calculations. Yes. To tribal calculation, gingeni ya algebra, gingeni gin margi apa ni gimedo addition and subtraction. Ukambani, nyaka gingeni to ukambani nomiyo gi percentage adi. Namba riyo, Kalonzo bene gi power, mar mobile sada community. Namba dek, nchaki iwacho gania, jo lawyer na wacho gani leadership they work from the left. Angoma gidhi timo na lawyer. Omulo ni ja ANC. Jatende en Mudavadi. King'iyo kaka gilemo kendo gigeto ni mondo gigol Gachagua oko mondo mi Mudavadi. Mudavadi ng'eni mbembe matin. To king'iyo Kalonzo sani joma jo Kenya dwaro. Jo Kenya ok dwar jakoko. Jo Kenya dwaro ng'ama jamiriaso, ka ng'ama gin ng'ama jamiriaso ni. Jo Kenya dwaro ng'ama oriere tir. Gik moduongo Kalonzo go, mago sigana. Kalonzo Musyoka en ng'ama wang'eyo ni jaratiro moingo jogi te. To Azimio pok olando ayanga ni ng'ama wadhi miyo. Raila Amolo Odinga Raila Amolo Odinga ong'e kumwae kendo kumwadhiye. To kumwadhiye duong', ing'eni giseneno ka economy osegore piny. Wan gima wadwaro sani, wabiro miyo ng'ama dhi chiwo economy ni. To gima nyaka ging'e, Ruto kopono chungi Kalonzo ta nyisi kawuono kiny wadhi e kura to Kalonzo biro yombo saa achiel gokinyi ok ne nyal modh pi Raila Amolo Odinga to kono giluoro tinga Raila giluoro kinyi to mulo wacho ni Kalonzo ng'ama gidwa lawo godho gi namba 1 moingo ng'at moro nyakwara mogi mane kamoti godo ratiro dhiamo ma kawuono yiera kendo nyaka odiechieng' machielo mar Jumapil machielo ka Nyasaye oriti lo mulo kachiel kod okango kod yamo siro wechewa mag ratilo dhiamo ma kawuono ni nyinge George Baturiti masani.